Kisumu Girls tarik 22 dweni. Jodak e gwenge mag Gitaru e kaunti ma Kiambu oyudo buok tok familia moro chiwo ringre mar jaera margi ne osiptal ma Kenyatta University tok koso chulo omenda ma ok tin milion 1 e kinde mane oyudo thieth e od thiethno. Livingstone Kinuthia ne owito ngimane dwe achiel mokalo. Kaluwore gi anyuolano ne gisechoko omenda maromo 45,000 ewi milion 1 mowinjo gichul eka omigi ringre mar jaheragi. Wuon mosenindo Tilas Wangati olero ni osechandore kaluwore ni ne ouso lope mondo mi ochulne jaode kod nyathine pesa mag thieth ka giduto ne giwito ngimagi. Jodak oyudo buok tok winjo wachno ka giwacho ni chiwo kakoro giwacho ni gikwayo sirikal mondo konygi. 5,000 na nikaona siwezi kulipa hiyo sababu mimi siwezi kuiona, sina kazi, sina kitu naweza uza, mimi iko hivyo tu. Kwa hivyo nimekata kauli, mimi na watoto yangu tunauliza serikali inaweza kusaidia sisi wazike hiyo mtoto yangu. Hiyo milioni 1 hatujawahi pata kwa hii familia yetu. Hata tukiipata tuko na masida mingi abaye hata kama tunaona hiyo ndio sida kubwa ya kuchukua mwili wetu kuzika, hatuna chochote. Na hatujawahi hata pata hiyo pesa, hata sijawahi ona na macho yangu. Kila wakati watu wao wanakufa, wanauza kila kitu. Hata hapa tunaongea hii vitu mnaona ni kupatio ni wananchi na kila kitu